Oda medo kelo achiedh nade ma opogore opogore e kor gwenge ma pacho ka kama oting'o tho mag ji ma ohingo 100 kendo kethruok mag mwandu mathoth jopiny kwa mondo oket maino e okenge mag rakore gi achiedh nade ma kidek med kel gi El Nino. Jakom riwruok ma ok mar piny owacho mar Hearts of Green matayo wach rito aluora Moses Muya yango ni lwasi ni dwaro sir mag pinje ma onyalo e rakore gi midhiero ni. Riwruoge ma opogore opogore yango ni midhiero ni kidek nyuolore ponono ni ok oket okenge mapiyo. Yango ni dwaro nitiere mondo jopiny omed pidho yiende e bero aluora. MCA Mango Liba award Joakim Njama kwa serikal mondo ochiw omenda ne 10 counties. Have been one of the worst hit by climate change, and this has been brought about by greenhouse gases emission done mostly by the rich nations. And so this is a platform where we are now going to sit down with each and everyone and talk about how are you going to address the greenhouse emissions and how are we going to compensate the poor countries that are suffering most, and like the rich nations which are emitting most but they are not suffering as the African countries. Tunashukuru sana Mungu kwa mvua kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukisukumwa na ukame. Lakini Kenya sasa tungeomba serikali yetu ni ya kwamba zile pesa wamehifadhi za emergency zianze kufanya kazi real time saa hii, kwa sababu tunajua kuna nyumba mingi na maboma mingi zimeathiriwa na mashamba mingi zimeathiriwa na hii mvua kubwa ambayo inanyesha, na si kitu mzuri ya kwamba pesa ziwekwe kwa account ati zigojee miezi 3 ama miezi 4 zifanyishwe kazi mvua ikiisha. Hizi pesa tunaamini kama nyumba yako imefurika leo jioni, kesho asubuhi chifu wako anakupa pesa ili uweze kutafuta mahali pengine pa kuishi. Piny owacho mar Amerika ochiwo omenda